puothe kod chiche counties ma Kisumu, Vihiga, Siaya kod Nairobi kadobino ni chiemo go inyalo medene gi ndhadhu ma gibed gigo kata gibed gi rateke mag del kendo gikel yuto ne oganda. Kaka jafwambo marwa Millicent Adhiambo lero, chenro manyien mar kano chiemo go mong'ere gi dho ngere ni food banking osidhi ayanga kaka yo mar neno ni ok gikethore. E kinde manitie dwaro mar chiemo moromo e miere mopogore pachoka, nonro yango ni tans mao milion 9 mag chiemo kaka olembe, alode kod mamoko nyalo kethore e puothe kod chiche ka girem ma ok ousgi kata chamogi e wang' saa. Kuom mano, chenro manyien mar loso kendo kano kido makamagi mag chiemo mong'ere ni food banking ne osedhi kawuono ayanga e boma ma Kisumu kaka yor reso chiemogi kapok gikethore mondo mednegi ndhadhu. Currently in Kenya, about 30 to 40% of the food that we produce ends up in form of waste. So it's a key challenge. So the reason we are having this particular project that we are launching today on food banking is to explore opportunities via which we can be able to recover that food that is waste, that is about to go bad, that has not really become waste, in a way that it can be redistributed to vulnerable communities. Etwagi kod Ramogi TV, jogo madhi nyime kod chenro ni mago food bankers lero ni kit chiemo kaka rech, alode kod rabolo mosechiek inyalo los maber malok gi gibed mogo, kek, mandas, chips, chiem jamni e kind gigo mamoko, gino mabiro konyo geng'o lal manyalo bedo kowit gi awita. Wan kaka wan chiro onge gimoro amora mwawito kaka takataka. Gimoro amora watiyo godo mondo okelnwa ber wabed gi gima wanyalo uso kowuok e takataka. Aito gik ma waloso gi nyalo konyo joma chielo maonge chiemo. Aito kendo rabolo medo kit ngima mar vitamin C kod vitamin B16 e chiemo mamiyo nyithindo bende bedo kod good health. Jotend migao mar weche pur ma Kisumu kod Vihiga korka korgi okoni chenro makama komachielo geto konyo e rito alwora kendo loso thuolo mag tije ne oganda ahinya to rowere. Wayudo ni sama wakano wanyalo yudo chiemo gi e sama ber mwatiyo kodgi e loso lokruok to we reduce the methane emissions and that is good for our climate. Koro maendi yudo ka burube mag nyithindo ma rawere mang'eny odonji kendo en gima miyo gi pesa. If we are able to recover this food and store it for a longer shelf life, then we can be able to add value to it or be able to feed these children in schools and even our patients in hospitals. Kata kamano, jokanyo mag food banking wacho ni dwaro to pod nitie mondo sirikal okonygi medo gige kano chiemo gi e yo manyasani e kind sir mamoko mondo lek makama ochop kare kaka owinjore. Nyalo kwa sirikal no oket strategies kata okenge makare mang'ama nigi chiembe moro modong' en gi strategic point monyalo tere alafu chope ne jok ma onge godo kapok okethre ahinya. We are lacking is actually infrastructure, nice storage facilities, issues of transportation and logistics. Me as a food banker, if I would get that, I'm sure I'll be able to double or triple what we are doing. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, County Kisumu.